machiegni nyakwara Ramogi e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. E mesawa mar ohala gi mwandu nyakwara Ramogi kawuono watwa kod Ojal Emmanuel. Ojal Emmanuel en ja ohala. Ten ohala motimo kaluwore kod pur ma otimo. Pith bende otimo nyakwara Ramogi. Kawuono gitije duto ma otimo nyaka mago mag gedo ochopo e mesawa mar ohala gi mwandu pod arango ni e pith mare mag gwen ma nyaka sani ogeno ni odhi bedo gi thuolo mar pidho mohewo 6,000. Otimo gi e yo machal nade? Bang' weyo tij andika kendo chako tich ma en owuon ondikore owuon ma bende ondike jok moko. Oyudo mor ni kanye to bende tijni kelo ne mwandu. Anyinge luonga ni Emmanuel Obed Ojal. Ana jasakwa Bondo kamoro miluongo ni Gombe Village Waora to wadak Kajiado kae Gong. Atimo ohala mopogore opogore. Mokwongo en ohala mar pidho gwen. Apidho gwen mag ringo miluongo ni broilers to gwen mag tong' bende miluongo ni layers. To an gi gwen moko mag bende mag kienyeji ma ng'enyne rengo ya gweng' dala kucho. Achako timo ohala bang' form 4. Katieko form 4 jonyuolna noretire chon kane pod watindo nikech ne ginyuolowa molewo. Koro ne gitacho kapod watindo. Koro kana tieko form 4 nyithiwa matindo mane luwa pod nitie skul to koro fees nobedo problem. Koro ne chuno nyaka par ni to koro an madhi e college ni adhi chulo fees nade. Koro kana ng'iyo yore ma nanyalo tiyogo manyalo dogo school fees ayudo ni yo machiegni mayot ma manyalo tiyogo en ohala mar chako pidho gwen. Koro mano ne en higa mar 2007 eka tieko form 4. To nadwaro siling 17. Akelgo gwen mag ringo mag ne gin gwen 100. Pesa ne naonge go. Koro nadhi ir anko nano tapimone magone kwana kaka a plan mar mondo kanyalo pidho gwen gi. Wacho ni aonge wach, koro ya mi pesa ni indi chak tim kaka inyalo modonwe Nyasaye. Koro pesa kana kawo to no kanyalo afford kelo gwen moko 100. Wacho ni akel gwen 50 achak kendo from there. Kana kelo gwen 50 na uso gwen go na pidho gi magwen madongo ma uso gi. I made good profits. Wacho ni koro now I can go back to doing what 100. Kona dok ma omo gwen 100 makelo ma pidho mobedo madongo maonge problem ma uso gi te. Kasa uso gi te koro jamoko. Koro an gi pesa. Anya timo kaka dwaro. Gima nakwongo timo mokwongo kana uso gwen. Nadhi Nairobi town mabet piny. Mamadho soda gi gweno moko miuso gi streets ka. Wacho ni koro do enjoy life mara. Mamadho soda matieko wacho ni bas. Kanyo tadhi duka mag sim ka. Tang'iewo sim ma very expensive. Cheni koro pesa ni ang'iewo sim. Kanyo adhi Mudhurwa. Kadhi Mudhurwa tachako dhi nyiewo lewni. Koro awera gi maka mag gwenka. Koro abiro ng'iewo moko manyien ma Nairobi kae mondo be koro jonena. Koro kana ng'iewo lewni go to tinde ka ng'iewo gi kar ne gionge kuro. Gine lewni kanyo. Koro kana se ng'iewo lewni go to kadokeo to fwenyo ni achamo profit. Aonge pesa machago manyien. Koro adokir anko na kucho ni anko ng'eni pesa mana pidho gwen ka pesa rumo. Adane miya kino moro chakate mongo. Akel kino moko manyien. Isa no oyo. Ka ng'iyo kaka irwakri nokin kama last time. Ka ng'iyo sima in go ok mani biro kar chacha. Isa ni pesa mana micha miuso gwen edi en kar kae. Koro indhi jipanga. Koro ma timo nitie jok mane luongo ni Mazingira Institute. Ne giwinjo natimo ohala mar gwen gi. Koro ne giluonga e training moro kanyo matin Westlands koni. Kana dhi kuro to ne gi train on how to add value in products. Loso yogurt, loso gimo kaka jam, nwatimo mango jam, orange jam, dongo ni ginene. Kata mar apoyo be nwatimo. Iloso go jam. To kana dhi kuro to ne gimiyowa allowance moro matin. Kidhi timi transport mar siling 300 ti keto kando. Koro banka tiko course mar 1 week. To naido ka dongi siling 600 mfuko. Wacho ni pesa ni aselan loso jam. Danga los jam maka moda timana aus na jo moko moda yudo profit. Kona adhi ang'iewo mango
tang'iewo lemon, tang'iewo sugar. Kana sang'iewo mago, taloso jam kaka negi trainer cha. To nikech pod natin to ji bendo hera, ng'eny ji nedwa ng'iewo jam kuma. Koro ang'iewo, kaseloso ta auso ne ji, family members maga mokwongo. Kane ging'iewo, I made profit from 600 na make 1800 shillings profit. Adok ang'iewo kendo machielo. So I increased my production mar jam tauso. My target ne ni mondo ne kaka nyatimango anyalo dok mondo achak ang'iew gwen moko, achak gino manyien. Koro mokwongo kaka gwen mag ringo miluongo ni broilers, an gi customers maga kochakre higa mar 2007 kanchiko school. Manya kawuono pod nitie mang'iewo gwenogo. To gwenogo nikech kaka pidhogi gidongo mos. Gikawo about 2.5 months mondo gibed mature. Eka mondo kora us ne clients maga. Mar ariyo ni customers maga ok gin butcheries kata supermarkets, kech ginyalo afford. En gino ma expensive. So customers maga in real sense gin households. An go siepena, gin go siepegi, gin go siepegi moko bende. Gima nafwenyo ni karage maber biro mos. Kitere ng'wech to biro teri ng'wech. Koro nafwenyo ni kanyalo bedo gi kwe, kanyalo timo ohala ni gi kwe mos maonge haraka, nyalo achieve. Gimachielo matimo kendo en ni atimo accounting ma proper in the business. Farm maro kar kae wang'eyo ni gweno ka gweno chamo chiemo marom nade. Ang'e ni per day gweno imiyo kata mana 130 grams per day. And then we expect production in the evening. Euro report gama tiyo farm, oro report every day. Nika uono wamiyo gwen chiemo kama, to tong mawuok kawuono en tong makama kamae. Koro wang'eyo ni how much money have we made in a day. Kata mana wuon kadwa chamo gweno e oda, ka onge pesa to kabi chamo gweno. Bolo anind kech. To kapo nan gi pesa manyalo ng'iewo gweno, tanyalo kawo pesa no takija account mar ohala. Wanyiso ni account mar ohala opogre. Koro akawo pesa tachula account mar ohala tadhi akawo gweno tanyalo chamo kamano. Mokwongo awachoga ni in business sky is the limit. Momiyo kapo ni chieng' madwaro chako ohala kaka matimo ni ok anyal tame. In fact, abro miye encouragement, mamiye training kaka anyalo timo ohala no mo succeed. Nikech kama clients maga ok anyal exhaust. Ging'eny kabisa. Sani an gi tong ma about 26 trays per day, but I can't meet my demand. Kitang demand mamalo kabisa. Makapanya do jomoko manyalo timo ohala no to gikelo tong to ariyo kama achiel to auso. Nyalo dhi mbele maber. Mar ariyo, ana wuon gima timo gi ohala mara en ni I improve my system. Sani koro okatim gwen wuothe locha. Koro atimo cage system. Manyiso ni pi ma gwen modho, pi ma wuok e tangi malo, to supply udi mag gwen te. Pi non pi maler to gin gi nipples magi. Koro pi ma wuok e nipples go en very clean water. Manyiso ni koro gwen ok bedo gi tuoche mang'eny. Mar ariyo, hygiene. Ng'ama tiyo marito gwen kar kae ong'e gima duong' mokwongo. Nyaka bed gi hygiene, area ma kama nitie gwen nyaka bed maler, kama actually oywe od gwen no pile. Every evening ka gwen stock kakalo ikwanyo tong to ywech bende yweye. Mar adek en ni kidonjo kama nitie gwen waketo foot baths. Ma kapok idonjo iye kuro nyaka iso tiendi eka inyalo donjo iye kama gwen nitie. Koro mano osebedo ka konyowa mondo kik wabed gi chandruok mag tuoche mang'eny. Koro manyiwa mar gwen gi kinde moro napidho ga anguro. To ing'eni manyiwa mar gwen en chiemb anguro. Iyudo kamana ni iwacho ni kara chiemb gwen, chieth gwen no 30% of it ema bedo digested. 70% wuok kaka raw feed. Koro kinde moro nakawogi tauso ne jo madhi pidho mapidho anguro kata dhok to gidhi gichamo gipidho gigo. To gimachielo ni sama koro osebudho ka ahinya kodak jamni chame. Koro jopur bende mapuro alot, mapuro kata mana kitungu gini bende koro usonegi. Gibiro to ging'iewo gi ka. To sama gibiro maonge ogunde, to ogunde mang'iewo go chiemb gwen. Mago chamo modong. To ikawo guniano to usonegi bende siling 55 ng'ato ka ng'ato. Takawo mbolea takete iye, to usonegi be gidhigo. Koro iyudo ka I maximize on my income, ta cut costs maka kabisa.
kapo nitie ng'ama diher mondo timne training mar poultry farming or any other business mase mention go, namba na en 0725 893 415, kata mana email mar nyalo oro na emmanuel.ojb@gmail.com. Mostly market marwa kata kidhi e YouTube mara timanyo Emmanuel Obed tibo yuda YouTube kanyo, nyalo no part of the press masetimo mag gwen kata mana mag gedo bende. En geno mara nyakora Ramogi jwang ni somo gimoro kaluwore kod ohala ma itimo kod Ojal Emmanuel e kar dak Mangong e kaunti ma Kajiado. Kama chielo nyakora Ramogi jwang waringo kendo wadhi e gweng' ma Mwiki kata payano mantiere Kasarani kochomo Mwiki. Waromo kod George Odera. George Odera en fundi mar bao. Siso mare kaachiel kod ka tich motimo omiyo humbe olak malach, kendo kawuono wada winjo sigande ni kaluwore kod tich maber mosebedo kotimo. Gima iwacho ni en referral, kata kitimo ne ng'ato tich makare to kono nyawadgi ni ng'ano timo tich makare to yudo ohala. Bende ing'e ni onyalo miyi mwandu kaluwore kod tich ma itimo gi siso kod kinda maduong'. Wawinjane kaka George Odera matimo tich mar fundi kao this furniture e kaunti ma Nairobi nochako ohande mar bao. An kuom nyinga iluonga ni George Odera, an ja Ugenya, wuok Ugenya, to gisani to Nyasaye olosona kar dak Mathare But Naivas kocha, Waraka constituency, but tich tatiyo i Kasarani kanigo furniture kanigo, kamene nagondikino this furniture, kanigo ne wabire higa mar 2017, wasebedo kanigo kod changamoto moko matindo jo barabara no wangaito wabugi kunyo mtaro kanyo, but in the last ne gidarowa pod ne giwenwa thuolo pod watiya setie koro kuom ndalo ma higni mang'eny ok nachake giga, lakini koro kae masani an based kae man based odil kod kombe, sideboards, wall units kod kitendni gi kila kitu, to wanyalo kata tiyo interior be wanyalo timo. En mana seche moko kana wachake ne nitie gine changamoto mege capital ne wabiro mondo yud stock. Ineno kaka tijwa ni kaka ineno kwa tiyo ni ok inyal yudo customer ni koro ni ling ni yawo the workshop tionge kod stock, nyaka ibed gi stock eka customer kobiro to nwang'o gimoro at least onyalo yiero, koro at least koro moyudo mantie display koko more koko nyalo yiero kitamba mare. Koro sechego be nyalo do wan gi challenges nikech customer nyalo biro sometimes kaka sani for the last dweche moko ariyo adek kanyo piny osebedo maber ahinya. Customer nyalo biro kata to mi kata order to mi kata deposit matis, koro opushi koro mage changamoto moyudo, lakini Nyasaye konyowa wadhi kodgi maber, ok wasechwanyre gi customer. Okelo mwandu nikech osekonya na kata gadiera ma jonyuolna pod nitie, na konyo jonyuolna, nyithindo an go sani somo, an go osiepena gi mwatiyogo kanigo bende kila ng'ato at least kila ng'ato ni sawa. Koro kanyal wacho no ok okel mwandu. Seche mabiro machung' e oda kabiro gokinyi, abiro kaka ng'eyo ni kakwonga wuoyo gi Nyasaye ka ponanga chopi tijno tikelna dhano, ikelna ji at least kata koko ng'iewo to ayud kata ng'ato mabiro penjo. Ing'e seche mibiro miwuok gokinyi michopo ga gokinyi tiago dhiambo maonge kata gima ng'ato penji, to at least ijo ka chunyi tho, lakini at least customer biro kakalo tiwuoyo kode kata komi hope na abiro duogo. Koro mage mor mwayudo, mor odiechieng' godiechieng' at least nyaka yudie ng'ato manyalo losogo, kata komiya pesa onyalo chika no obiro duogo chieng' moro. Kaka mwabede ni wakao gi 38,000 the same gimae marono 37. Koro bech gi vari kaluwore kod gine gi kitamba material motigo. To wan nyaka moko mege 40, wan gi kaka moro ni kacha ma blue mokete spring caution ma 5 sita wauso gi 55,000. Kotegemea gi material motigo. Gisani kaka gik moko kaka osuru go
wan gi jo kanjo mabiro kae to gikawo weekly wachulo ga 200, but wan gi records magwa after every sales to wan diko receipt. Koro wang'eyo koro go kata ka en company ang'e norumo gi pesa fulani, macha ang'e norumo gi pesa fulani, koro kata ka use mago le expenses koro kanyang'e mara, but sometimes bedo ka otek seche moko kwane nikech koro ng'en tinde seche moko yudo ma iuso gi bei mopogore ma iuso gi bei material seche moko yudo ka wan gi moko mane odong' nwa nyiewo chon, koro seche moko goyo kwano no bende nyalo bedo matek, but ok walal, thothne ok walal. Wayudo gimoro. Ok en tich mayot nikech en tich be madwaro capital maduong'. Ok en kaka ni yawo workshop ni tirito customer. Mana kaka nachake no ok inyal yawo dhoot maonge gimoro ni rito ni customer biro biro, nyaka ibed gi gik moko ma obiro biro to neno, koseneno koko biro chako komore, onyalo wacho onyalo miyi mare ama onyalo nyisi design mare tilosone. Koro ng'at madwa chake at bit capital to dwaro nikech ibiro dwaro rent, nikech kata mana kuonde mwatiyo gi ok gin kuonde wan nitie wege gi manogero gi mokodeshawa. An gi namba ni 2 mokwongo en 022 600 600 53. Ani 0722 60 60 53. Mar 2 en 0795 91 78 85. Mago duto kigoyo tiyudago. Bang' winjo sigand Ojal Emmanuel kod Jojo Dera, en geno mara ni isesomo gimachielo bende kotene kod ohala magitimo. Nyakwa Ramogi Jwang' en kinde modaka yweyo masani ka aduogo ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Onge ng'ata ng'ata mabro pogowa. Jaherana, nyaka chieng'. Isingori. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Arwaki kendo nyakwa Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar karno chak chenro nyaka sani. Kawuone mesawa mar ohala gi mwandu nyakwa Ramogi Jwang' ka ohala mar juma. Warango siganda Basil Ojijo. Basil Ojijo en ja fashion, iwacho ni fashionista mang'ongo.
Kawuono wada winja ne sigande kotenore kod fashion kata weche mag dusruok. Mano miyo obedo gi siso mano mar tweng'o. Kawuono Basilo Jijo e ja ohalawa mar juma. An iluonga ni Basilo Jijo, kata nickname mara ong'eya ni Basilo. An fashion designer, creative director and CEO mar Makoteko Look, and also the founder mar Makoteko Look. An ja Homa Bay County, kamoro ni Saikonyango, in between Oyugis gi Kindu. Nearest market iluongo ni Kosele. Nairobi kaendi atimo tij tweng'o ni e style mopogore, e rang'iny mopogore. To an based e Nairobi CBD, to wan gi collection point e Donholm. Ohala mar tweng'o ni nachako higa mar 2017. By that time natiyoga as an accountant, but ne an gi passion mar timo ga thum. To during that time ka nachako ga timo thum to noka endelea gi thum nikech nachako ga mondo mi alos t-shirts mag promoting my new music. Koro kana realize ni thum ne demand, to achako timo side hustle mondo mi awach ni alos t-shirts, a push godo thum. Koro during that process ne adhi realize ka achako develop more passion and interest e law. To noko chakore like kaka koro nene kaka an sani nachaki ata ka gi t-shirts 4. To t-shirts 4 gi with time I came to learn mang'eny. I came to learn more about fabrics mar t-shirts gi mag lewni kaka mag sweatpants, hoodies kod jackets. Nyaka sani a production mar machines an gi ji 16 matweng'o, printing an gi ji 10. Koro those are people ma are actively in production. Then we also have sales representatives and models mwatiyogo. Ntie mwatiyogo part time, ntie mwatiyogo full time. Yeah, kora in total I have around 26. Yeah, wala ni anyalo wacho ni en gi yuto, to yuto ne ok biga immediately sami chake. Passion and consistency mari mar tich ema bimiyo later on ochako mi mwandu. Koro higni 7 masebedo godo e active participation mar business osemiyo abedo ga gi patience mar ng'eyo ni mondo mi achieve kata wealth kata cash flow mar liquid cash flow en gima osedwaro ga a lot of patience nikech for the first 3 to 4 years it's always a way of shaping the brand name and creating awareness. So during that time there is nothing to enjoy. Waloso t-shirt kaka ma iluongo ni crop t-shirt, but also there is a full t-shirt. Koro t-shirt kaka ma en watwang'e full. Then we also stitch jumpers. Ma is a jumper ama hoodie, jomoko ng'e ni hoodie. Mae en college jacket. Wan waluonge ni exclusive varsity jacket.
Exclusive means wane mwangeyo kaka waunde muwuogi in a way ma it create impress for you and everyone else. And then this is now our logo. Then this one is a jacket. Koro this one watwango ma as a jacket as it is to wanyalo twange as a bomber jacket. So bomber jacket do watwango, and then now we have a special fabric mar twango the bomber jackets. Koro most of our fabrics, they are not scattered. It's a fabric that we import direct koa oko to wane mwa order. Koro wangeyo ni mae en fabric ma ok yot mondo mi idhi yud godango jomoko be ka twango. Koro miyo wabedo unique and we stand out in the market. Passion miyo atimo gini kaero. Yani en gima sane kata an wuon lepa ibro yudo ka anytime miromo kod arwako lepa aere. Then tie mapato moro kanyo momiya ma oloyo ka ng'ato ndika. Kindika kanondika kane an accountant nachamo 1,100 to kandikora tanyalo chamo 1,000 kata 50, but amorgo mano pesa na ma ane mangi kaka lose achio gokinyi kaita achio kang'eyo ni atimu tija ta create nying tija no. Koro miyaga mor kaneno ka ng'ato rwako law mundik ni Makoteko look somewhere ta feel kamor. Koro mano miya mijingo nikech a create interest ne ng'at mano kang'eyo ni nyalo bedo gi the same interest e gik maloso. Koro miya mor. Advice manyalo miyo joala. Oala ok kel profit immediately. Yuto mare ok wuog immediately. Samidwa chako oala, timo oala kigo godo long term. Iwacho ni ginie in the next 5 to 10 years adwa no keta position machalo kama. Kata adwa ni in the long run awe legacy nikech ntie jok mose create ga brands ma samoro gionge lakini nikech ne create brand ka gingima ji pod rwako brands go kata ka gionge. Koro business en gima create interest first to create long term vision, then kitime passionately and consistently to obro mi mapato with time. Social media inyalo yuda business name en Makoteko look, Facebook, Instagram, TikTok be waero ga timo promotion gi jo TikTok because of their influence. To unyalo yudo as Makoteko look for business. My personal account and Basilo. Facebook, Instagram, koro inyalo contact her. Number n 0711 201 330 0711 201 330. En mor mara nyakura Ramogi jwang ni bedo koda no chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala mamoko. Wabo miriekni mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tayo gi yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.